Mana kamano jahera mar mbak ndalo kata jahera noendo kendo janeno mar Ramogi TV. Kawuono tarik 31 wacho ni mano ende wuok tich mogik mar mwezi mar Januar. Nyathi nyakach. Nyaro chieng. Kaka piling'e ni e mbak ndalo kochopo wuok tich ka wuok tich. Duonde yawuot onage. Bas. Gigo machando yawuot onage oko kaendi. Nyege ywak malich gi wacho ni gin wasiko mani utegno. Uno konengo wuo. Ei Ramogi ka. Mbak ndalo. Wajali maslai mar boy child. Wadende wagidho wagunda ni man crash mande. Nyakora moga jwang. Machiegni nikech kawuono wantiere gi wendo. Wendo mar odiochieng' ma kawuono en achiel kuom ojende mag yawuot luo mabe isebedo kineno kanyo ne wang' jowi. Achiel kuom wang' jowi no endo mar Royal Media Services. En kanyo endo kijana mabende omoro to sebedo ko kale achiel ariyo adek. Ntiere achiedh nade mabende osebedo ka okwako dhod chunye. Lakini nikech iwacho ni a man is strong. Mwakwedo kang' mamalo ko kale mbak ndalo ka endi. Adwa ni kawuono mondo twag kodwa achiel kachiel. Ilongo kanyo ni Willis Raburu. Mano Willis Edwin Raburu. Mane nyingi. Anonegi, irodho negi ahinya. Willis Edwin Willis Wayne Edwin Opio Otoni Raburu. Mago nyinge ni duto te. Mago nyinge na duto te. Ochaka kwara mano ker Willis Opio Otoni. Mane kwara. Kiera ahinya binya luonge ni wabebe. No ngisa ni kikago koko don. To kapo kwa chaka doache ni nyinga ma Willis Wayne Edwin Opio Otoni sane atima masters. Sane unyalo luongo ni Willis Wayne Edwin Opio Otoni Raburu to ka chieng' ma yudo doctorate. Wa reduce. Uru luongo ni doctor. Willis Opio Otoni. To ka bet professor. Willis waweyo Professor Opio Otoni. As we proceed, waona kumawayae. Mane. Machiegni ahinya Willis Raburu aka wabebe. Yes. Kawuono ni endi en morlilo nyakore moga juang ka bende wantie koda Willis Raburu e studio ka endi odwa tudre kodwa achiel kachiel ka bende ma endi en ng'ama dwa loso elo jomachuo elo nyikwa Ramogi juang wadwa loso ingeni Raburu. Nakiaga ni ndalo boko be ni somo Chemelil Academy. Nacho Chemelil Sugar Academy. Then you was kari kanye Chemelil Sugar Academy. Skari nyakotaji. Kanye kwa nasome. Give the late Charles Ogada the principal. Not in my school. Raburu. Angeni odwa chako lakini Charles Ogada ngisani ya no goche na kaloneno mana London News. Ngisani Willis kama no in London News. Polomor. Ngisani in English ni God is still in the miracle working business. Amen. Nikech kaka in kurutu cha. Nyasayo tiyo. Nateko. Naidwe nyaka suspension. Willis kichako. Ijakanye ntinga maneni ga onge mana wabebe cha bazu bas Willis jakanye gikinonro. An jakano kuchieng South Nyamware kadebo. Mane kumaya jakano tektotar. Atokitar. Nangisi ni tar en mana sama jikomo. To skawane town. Wana mana gi Alexander McQueen. Emo wako kibarua. To an jakano. Igeni Willis Raburu kawuono ni endi waloso ewi duond yawuot onage. Kaka Willis Raburu nitie thoth kuom tembe. Kata mana masiche mabende inigo ni sekadhe. Mokwongo imdhano. Kamano. Imbe in gi chuny. Inyalo hero ng'ato. Imbe inyalo winjo lit sama lit onok kata ni ogo odie chunyi kata chande. Maendi ng'ama ose dak isebet kidanya inya weche heragi eki mabende aswito ni mokwongo. Yes. Niluongo ni mokwongo kabisa in primary school niluongo ni Sheila. Okanya wacho nyinge te nikech onyabiro. Wan koro ne wacho mokwongo mama koro mokwongo mang'eyo mokwongo no way back primary nakiaga ni atimo lakini Sheila anyway koro ma wang'eyo adek maliet achiel niluongo ni Sally kamano mar ariyo luongo ni Prude Mary mar adek sani endi Ivy osebet safar adwa ni igonwa ne mbaka e safar ni endi mar
hera. Kaka nichake lit mainiwo ni sekadhe, tembe mi sekadhe. Manya kokang masani ndio chopo. Manya saibe na neno kogwedhi gi nyathi ma wuoyi maber mara tari. Yes. Walonge ni baby bazu nikech mama gi poko mi arusa ni awach ni aful nyinge. To walonge mana ni baby bazu. Koro sani walonge mani wuon bazu. An wuon baby bazu. Wuon baby bazu. Wuon bazu longe ni Peter Otieno Raburu. Kamano. Ine bazu maduong'. Yes, so anyway, Musa Jomano wacho ni hera gi marumo kiero pesa tiero jachie. To the reason momiyo jio ng'eyo a lot of gik ma aseka they watch hera en nikech social media. Which asewacho ni ka adoga paro maybe ka dan gi option do kalando wechego social media. Lakini anyway, we live and we learn. You actually we live and we learn. Nikech asebed gi a lot of heartache ma some point ibed mi wacho ni to shida gi kata ka ji wacho ni en Satan. To Satan ong'iyo goda manade. Ogo mana dak iri. So osebedo safari matek nikech ka ise keto geno ni ng'ato to ihere to baso kendo dhi kethre nikech okowinjru kata kubiro nudo loso dak baso kenyo uloso dak ulongo ji temo biro usetero ji meetings here and there ji osebiro kanisa oselamnu usebedo ilongo nade role models in society baso kendo biro rumo apart from let me winjo iwon nitie the embarrassment of ji kiwuotho to ji kuodhi kuodha kisekadho ni to nangiso ni nachiegni ndiko tweet kawacho ni divorce and child loss en gima kata ka okaheri okdagom ni ikadh kanyo kech mago gik ma pek gik malit to be to ase okni be ase kadho gite ni okapar giga kata sani abed kata paro ni aparo Sali aparo Maya aparo nyathina motho aparo gite to pod gilit yeah. Willis, adwani wateri atira mos kachiel yes. Samoro nitiere ng'ama penjore gani okay ineno oganda luo mantiere kata pacho mandala not thothgi nitiere Facebook nitiere Google Willis Raburu nitiere ng'ama koka neno story wacho ni kare ng'ani yeah. Willis ne uweru ok en pogruok en werruok gi jaodi mirwako ne tere ma dho wagunda deno divorce dagombo ni mondo wachak gi kanyo iler ne ojende wetewa nikech nitiere joma be go through gikale gigo tiyudo ka teknegi ere kaka ni iwuok inyalo yudo tekre mar wuok e divorce manyako gik sani kuma koro nitie wacho ni mokalo sekalo yaliyopita sindwele do yaliyopita sipite nidhi hocho makende modendo ni counseling kositimo nango in wuon nikech chuo iwacho ni ok yuagi akia ni imbe nitie kuma gik meyuak era late nyanya kach wachega o late gadieri nitie seche moko miparo kaka nugo abal gi nyadendi iparo nindo kendi besa moro tek wacho ga ni petho besa moro tek idwaro ng'ama mako sit gi fachete kora jam tulose kata Yesu mano dhi to msalaba ok nen kende kaman nen gi sam jomoko koro maybe chaknwa gi kaka inyalo how you managed the divorce yes again nen gima tek malich nikech ka aparo by the time ikori wacho ni kora adwa dhi for divorce iyudo ka ise temo so many other things ise temo woyo ise temo wacho ni therapy longo nade cha therapy
usetemo hocho makende, isetemo therapy, dhi kata e kanisa. To ka ichopo a point makoro okuwinjru to the point makoro dhi ka iwacha mondo ohiny the other person, then it is better to just live as friends. Nikech kineno kaka cases mapod oneno sani ni maybe ng'ato okuwinjre gi jaode to dhi onege, jigore beginning. By the time midhi nego ng'ato, unless in ng'ama very evil, okichak gani an koro ineno ng'ani kinya dhi tieke. Sometimes en gik ma iseweyo okuwo e wigi, gik ma timre to ilinga kaka iwacho ni jiwacho ni kik waywagi to iywak kata mana ne iye na ywak kata sama wuok aywak kata osekadho yes lakini pod aywak ka paro sometimes. So gima dawach ni ji ma maybe contemplate divorce, the way man deal kode ni nadhi for a lot of therapy. Kendo nyaka i acknowledge ni okay, awacho ni jawadarash to anango matimo, and what is the role I played in this thing. Koro iwacho ni okay, anan kama koro you forgive yourself first before anything else. Ineno ni an samoko it could even be ni allow ni otim ni gik moko mondo nego ni I speak up, but because idwaro ni ji obed gi kwe, okiwu about them. Ilinga kanyo, you just take it as a man, giwacho ga kamano. To take it as a man ni chopo kuma koro ok tekre. If I can use that way, you can't. Isi chopo the end. Koro gimitimo ki chopo the end. Kineno ni the more mabed kae, to abedo gi some sort of resentment. Kaneni to okamori, imbe kinena to okimori, isika ingisa gik moko. Ni adhi awuogo ko as a man jiwacho ga ni in a warrior. Iwuok idhi gori, imanyo, idhi tich, igori, imanyo, isweat, idok ot, pod in mana a battlefield. Jiwacho ni okay. As to kumachopeni wawera. The process kata jo koto ng'eyo. Kidhi kanyo ginyisi ni okay, idwa divorce. Okay, we medu ndalo udhi ana ubeda na upar kabe udware adieri. Koro kanyo kuma jiwacho ni is a defining moment. Koro nyaki par ni an kaka Willis, especially in my case, nikech nadhiga e kanisa, jionge baba wa, jionge ni atiyo Citizen, jiwacho gani wo celebrity, nasekete social media, #couple goals. But all of a sudden, idwa walk. Ki walk, jo kanisa okomor. Kamano. Jonyuol probably nikech ne gin kanyo gi ng'eyo to gimor makoro idwa dok tich. Sama kamera ni obiro obado ni kanyo ng'isi ni ero Stella Lin ero 3 to 1 jokmana no asani gikia gik mo kadho. They don't know, they don't understand what's going on. You have to beda kibwanja kata ka gik moko lit bwanja. So koro kanya kuma jiwacho ni count the cost. Jiwacho ni okay, for my sanity, for kwe both internally and externally, nikech kabe yonge kwe on the inside, okinya perform. Jiwacho ni well, dibet matek, jidi woyo, jidi wacho, kanisa nyaka tangisi ni koro, nikech koro gima kama osetimre, kikibiga nikech ji ong'iyo ka wahero u,
kendo waketo ga ubet mbele kacha koro kikubi mondi nikech unya encourage ji ni kare gini ka ji oweyo to pod ji dhi nyime gi everything. So it's a tough thing, but you just have to do it if that is what you feel ni ichopo the end. Erokamano ahinya Willis Raburu.